opogore ma jopiny nitiere godo kaluwore kod nengo mar ngima. Achak kod Eri kod Eri, winjo kanyo pach jopiny. Jopiny ywak, moko wacho ni kaluwore kod pek mar ngima kata udi koro onge kwe. Okay, Joyce, gima timore ni milion 20 mar Jokenya ka nitiere below poverty line. Kaka ne osewacho ni mondo giyud siling 3,252 e dwe achiel tek kabisa. Ji mang'eny ok nyal yudo mano. Mane momiyo ji onge purchasing power. To bende kata kapok wadhi e purchasing power nikech gini en demand and supply side. Supply side sirikal nyalo timo gik mang'eny. Iwinjo ka jasiaya wacho weche mag rech, giwacho weche mag cereals, to giwacho weche mag ohala moko magiwachogo. Achiel kuom gima ne Ruto timo madino kelo konyruok ahinya en wach mar SHA, weche mag health, nikech ji mang'eny spende pesa mang'eny kuom weche mag thieth. Iyudo ka samoro e ot ka untiere to atamalo 30 mar yuto dhi weche mag thieth. De weche mag SHA gi bed efficient maonge ng'ata machako golo pesa ne dhi e weche mag thieth de wayudo konyruok. Mar ariyo, de bende weche mag skul gi somo, nikech somo bende kuom pesa moyude ot, pesa mang'eny kabisa dhi e weche mag somo. Sirikal made ber kabisa en mado oketo somo bedo manono kabisa e weche mag pre-primary, primary to gi nyaka bed nyaka tiek the basic education. Kamano de yuto wuok mang'eny kabisa. To most importantly, iwinjo ka Jakisi wacho weche mag fuel to gi food. Okay? Fuel gi food ni e gima tek kabisa nikech mano, in fact mano e gima contribute 70% mar lokruok mar nengo. Consumer price index king'iye to food and fuel 70%. Gima de tim en nang'o? Kaka koro jopith, kata jopith rech, sirikal ok osetimo maber ahinya e weche mag pith, especially e Kaluo. Diere moro naneno ka nitiere pith moko mane ipidho, mane itemo puonj jopiny kaka ginyalo pidho kata rech e nam. Ano cage fishing. Cage fishing. De tim mano de okelo lokruok nikech sani e jolupo wa dhi e nam ka gigeno ni Nyasaye biro konyogi. To Nyasaye biro konyou, to rech bende Nyasaye biro chweyo. Rech ni bende dok piny. Tiende ni consumption of the mang'eny kabisa moingo the production. De watimang'o de nyaka produce rech no. Nyaka wabede gi programs moko manyalo produce rech no mondo rech no obed mang'eny nikech staple food gi chiemo gi to are in demand. Ji dwaro chiemo. Tiyudo ka gionge. Kata e agriculture de wabedo gi programs moko mabeyo kabisa ma ensure ni ji produce. And in my view, aneno ni gima timore makelo lokro makelo tabu kabisa any production is below average in all aspects. De wanyalo bedo gi sirikal ma boost production mar jopiny to de wayudo konyruok kabisa. To mano is possible nikech pesa nitiere e Kenya ka mang'eny kabisa. Ineno kata gima Hindi ne wacho ni wan gi ji mang'eny yudo kata losses nikech onge kama gi store weche kaka rech go. Investments ailago de watimo maber kabisa weche mag omena kaka mama Mayasia mawacho ni omena koro dhi malo kaka ouso onge. Wanyalo yudo yo moko mag kata koko ouso to store maber kata wanyalo yudo markets, you know, ka gisebedo storage go they can be packaged, then wanyalo export gi. Okay? Weche mag waneno agriculture ka nitiere weche the main two crops makelo tabu kendo manyalo kelo lokruok e pinywa ni kaka koro wan kaka joluo en oduma to gi niang'. Ang'o momiyo sirikendewa kata county government ok nyal chiwo massive investment e oduma to gi niang', nikech magi gik manyalo employ ji mang'eny to kendo production gi nyalo boost surplus. Wanyalo bedo gi a lot ma is not just for consumption, to wanyalo nyaka export. Koro production ka ema sirikendewa gi ok winji. Kata sirikendewa mag county government, you just don't understand how they are thinking. Okay? Mano e kama problem nitie. Yes. Jaindi Kisero, pachi kotudore kod